wacho ni thoth jonyuol kalo e pek matamra gi nono akendo gionge koda nyalo kata mana mar nyiewo gigo mabende idwaro godo jopuonjre e skunde go eko. Wacho ni kaka paro mar keto nyithindo manyiri e skundno ero oriwore kanyakla gi jopuonja kaachiel kod well-wishers mar konyo jopuonjre go eko. Ka skunde sekondari no ero mar Abwao ler nitiere ni jopuonjre mathoth madonjo e klas 9 kata form 1 gie sani onge koda gik moko mathoth ma idwaro kendo bende gionge koda omenda moramora magichulo. Aka jatend skul no ero manoeri migosi Jackton Ogola wacho ni gikao okang' mar rwako jopuonjre marieka to ok nyal e klas 9 kata form 1 ka gin koda geno ni gibiro yudo konya kowuok kuom jochiw konya kata well-wishers. Are trying to be understanding so that what they can do without as they come in, we are able to make an agreement with them so that they can bring some of the items later. We are also accepting payment of fees in kind so that if a parent is able to supply cereals, for example, we are giving that kind of provision. Now, the cases that we have already noticed that are very needy, once they are in, we have what we call cashless canteen. And through this cashless canteen, the Kadika family comes together, the teachers, the support staff, and the students. We donate items to the canteen, and we are able to provide for needy girls amongst us so that they continue learning. This will also have challenges in terms of the needy students, but we thank our Member of Parliament because he has been with us for quite some time. Like last week on Sunday, we are given a bursary summing up to 820,000 for needy students.